Machiegni kendo nyakora mogi okang' ma piny owacho mar Amerika okawo mar chungo sir e weche mag thieth ahinya to kotenore kod kute mag ayaki medo nyuolo kihondko e piny mangima. E kar dak ma Kibra, jopiny ahinya to mago man kod tuono chunygi goyo kibikibi kaka gibiro yudo yath kaponi chikno omedo chwere. Jafwambo marwa Eric Owenga noluwo wachni kendo omiyowa ripot. E kadak ma Kibra ji odich kendo oganda dhi nyime gi dwaro mar loko ngimagi kaka pile. Bang' chopo kae, oganda rwakowa kod ilo, kasa paro chimo od Benta Agola. Benta en jadak ma Kibra kuom thuolo malach kendo osekedo gi kute mag ayaki. E ode kae bende odak gi rawera machielo ma okonyo, ma en japuonjre e skul sekondar ma Upper Hill, to bende kedo kod kute mag ayaki. Makaponi yedhe gi nyalo bedo ni onge atol to anyalo tho. Yani dikoro ni onge kama ng'ato nyalo wacho niya ni kawuono owinjo ni yath inyiewo Kenyatta, adhi anyiewo yath Kenyatta. Miyoni en achiel kuom oganda jo Kenya milion 1.4 ma odak kod midhusi mar ayaki. Yedhe ma imuonyogi ema osemiyogi geno kendo konyo e chwalo kinde. To ere kaka ne ofwenyo ni en kod kutegi? Asebedo positive for the last 24 years. Na ng'e status na expect nyathina mar 4 mo graduate ni the year 2000. Ema na ng'eyo I was gi 6 months pregnancy. So the government no launch mandatory test mane nyaka obed tested. Tok jatend piny Amerika Donald Trump chungo wach mar siro weche ma otenore kod thieth mar ayaki, Benta dhoge omoko kowacho ni oganda man gi kute mag ayaki e kadagni biro njo matek kaluwore ni bende ni kod nok mar yuto. Kata gima ng'ato chame maonge. Nyithindo ga nyiso gini, wa take breakfast, wariyo godiechieng', wachiemo godhiambo. Kata ka gimi cham lunch time e maonge. Koro yath konyisi ni dhi nyiewo, ang' inyiewo. Midhiero makoro omako Benta ni ok en kende. Jena Kinyi bende osebedo ka kedo motegno kod tuoni kuom thuolo mar higni 25. Ana wuon amuonyo yath. Asemuonyo yath for the last 5 years now. Since 2000. Okay, nyocha ng'iyo kimiya yath mar dweche 6. Sani oningo bende adhi e clinic dwe mar 3. What about kadhi? Timi yath mar inyisi ni yath onge kata timi yath mar 1 week. Psychologically adhi bedo affected. Kaka kodoko ni piny owacho mar Kenya to temo hoyo chuny jotuo mathuruka nitie geno. To mano chalo mana yamo mokalo kendo gino miyo giluoro sidang'. To gima dhi kuongo negowa en gima akena luonge nade gi dholuo mental health, psychological effect. Gino dhi affect our brain. Mentally, we are going to be affected. But apparently there is no drugs for the rest of your life. My appeal to Trump, kata government mar Kenya, e wach health kikoningo tugugo. E wach health kikoningo gikete propaganda. Nekech mangima ng'ato, mangima ji. Kaparo 1999, ji nigologa ko to ng'ato tho tiko gi jwala. Manokelo luoro iri ji. To sani chakre nyaka ne USAID chak donjo e Afrika kata e Kenya ka. Information ji oseyudo. Ji oseng'eyo kaka dak gi HIV. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County. Kowere gi mago ne jolweny maromo 13